Kawadhi nyime ni jopiny gweng' ma Orembe ei Sino Kagola sub-location kar chung' od bura ma Kasipul ma osebedo gi midhiero mar pi maler ma ginyalo tiyogo e miere yudo fung'ruok bang' riwruok moro mar kor gweng' Karasibiyo kunyonegi pi. Chenro mar pigno obiro kaluwore gi ywak ma jopiny e alwora osebedo kagolo ka giywak ni giwuotho ondamo maboyo mar manyo pi e aoche. Riwruogno ma ong'ere ni Central for Rural Empowerment and Agricultural Transformation CREATS ochiwo ayanga pigno e lwet jopiny mondo gichak tiyo kode. Jatend migawo mar pi e kaunti ma Homa Bay Joash Aloo okwayo ni sirikand kaunti medo tiyo machiegni gi riwruoge ma ok mag sirikal e jiwo sekta mar pi. Sani kora neno kaka joma ni skul biro omo pigni ka mondo konywa nyithi skul. Erokamano maduong' ni project mochakani kendo obiro miyo maendeleo mabiro bedo ka biro bedo maber mokalo. Koro sani wan gi mor kata nyathi ma skul tidhi ng'ise ni ringi dhi tuom pi kacha piyo pi kel nyathina piny tang'eno chido. Gibiro dhi mbele gi project mar Tinasari mabiro support wechegi mag uso yien kendo yiendegi ibiro tigo e projects mag environmental activities. Asenyiso ni wakunyo pige gwenge ma e sama owuoye ni wakunyo pige 80 ariyo ward ka ward. To wan pige wa kaka wanyisou en ok goye gi stima. Wan pige wa igo gi sola. Waloso gine chuma modhi malo kaeto wakawo tangi maduong' waketo malo kanyo. Kaeto kwasekunye kama tigoyo odonje tangino. Kaeto waketo tap sa 6. Koro yawa pi piyo tiwene wadu thuolo dhi kamano ma ji ok digni. To koro joma ni machiegni to nyalo ywayo pipe bende kere negi e gwenge.